jotuo mantiere gi tuo ringa mar remo. Gin kaka mage to ere kaka wechegi konyore? Koro gima timore ni wan koka an nachako group koso organization ma wakonyo ga ji jok modak gi tuo ringa. Koro this year wa mark 10 years. To gimwasebedo kwatimo nikech gima nofwenyo jok modongo kan wawacho ga ni adults. Koro adults na gionge kuma gidhiye nikech koro hospital ogolie laktar maning'iyogo pediatrician. Koro kelie physician, ma physician okia story ni. Physician bro penji niya, kawuono iwinjo nade jael? Ang'o mathagi, wi bari? Aya, kao yath. Omi idhi. To pediatrician nong'eyi, oneni koka idongo. Obro penji ni to nitie ng'ama thagi kamoro kanyo, nitie ng'ama kwayi simu kanyo mondo gochni. Koro iyudo ni nyathini koro kosebedo adult, nikech adolescents be thago gi kae, to inyisi ni koro nyaka i-transfer iae pediatrician idhi e physician. Koro iyudo ni nyathini bro we dhi osiptal. Koro gimotimo, wawacho ga ni self-management marum. Koro inyiewo yath over the counter mok ber. Nikech samoro inyalo underdose kata overdose. Koro emomiyo en important. Emomiyo awacho ga ni nyathi ka nyathi kata miyo gi wuoro nyaki wuoth gi nyathini gi laktar. Emomiyo nyathi bedo ka duong' kendo ginyalo timo tich moro amora. Nikech tuo ringa ok wach ni koro nikech an gi tuo ringa koro onego abeda nyathi moyom ma koro abeta an e ot. Watiyo kendo watiyo ga matek. Erokamano. To kendo gima ng'eyo ni gap manwayudo ka organization kamano emomiyo sani wang'eny kendo wan e Kenya mzima. Emonyiso ji ni bi umakwa. Inyalo yudowa e social media. Organization wa iluongo ni Sickle Cell Uhuru Trust. Kanyo emibro yudowa e all social media platform. Emwatemo pile ka pile. Watemo jiwo ji.